Okinda. Yes. Osiepna Tuta. Miluongo ni Wilfapos Otieno ni. Owuondo jopiny. But ing'eni sirikal en piny. Sirikal en ji. Ker mar abich Dr. William Samoei Ruto en mana captain kata CEO mar piny. To sirikal unyalo donjo kokalo kuom chama kata unyalo donjo kuom direct. Onjalo wuod got ni owacho ni koko nyakalo kuom chama takelo nu sirikal pacho. Obiro dala kaluo piny Ramogi Ajwang'. Odhi Ugenya kod Orengo James. Orengo Jimmy mawuod Nyamayanga oluongi ni Mutukufu Rais. Omora kabisa. Owe tinga kadhungo iro kanyo Ugenya katinga gero ndara. Ochako dhi Ugenya kanyo ochako yo hospital 4 level hospital oweyo. Oduogo Kisumo oweko yao maduong' kabisa mibolo lose kaka jipuonjore e weche mag rech. Ochako dhi Magunga. Apani winja kabisa Jojo. Oweyo tinga kadhingo iro kanyo kochako tich. Mano Magunga pacho Subaland. Obiro kor gi Wilfapos Otieno mosiepna mobedo buta kane. Oweyo katinga payo ndara kabisa moba Nyakuriri. Ochako dhi jirandwa ma Kuriagi. Oweyo weche mag affordable housing kadhi mbele. Jojo ng'ani eto rache ni kure. To sirikal ni kato kwa donje. To nitie oganda modhuro madonje sirikal ni. To gin to ginyalo donje. Ang'o mono wadonje. To sirikal kata do bed marwane mwaloso. To kata oganda moko idhiro donje. Nyaka korwa ne sirikal kaka gima wachiegni go. One mission mane wan go okego ne ma wunyalego. Mino buru kodinga. Nwada loso sirikal. To Nyasaye nokonyo wa yudo njalo wuod got ni. Onjalo nyoselimowa mokalo ding'wen. E piny Luo kong'eyo ni Joluo en ng'ama jaratiro. Kendo ng'eno oganda Luo, oganda Ramogi Ajwang' ok nyagero piny ni ka gionge sirikal. Adwa ng'isi historia moro chien kanyo. Maran Wilfapos Otieno manyathiwa ni bowinji. Sirikal mokwongo wadonje nolos gi Jaramogi Oginga Odinga gi Jomo Kenyatta. Igni 1960. Kani ng'iyo level mar jowa e sirikal in terms of employment ne wanatamo 17 kuom 100 e Kenya mzima. From 17% waduok nyaka tamalo 5. Nyiso ni koth gowa kamoro. Ing'eni nundhwe mar Ramogi Ajwang' tiyogo kawuok gi joge. Nyaka koro wawuok ogandawa. Tadwa ng'isi gimoro. Igni machon ne wazungo wewa. To nindo ka ne nitie jomosomo maber. Ne wan gi engineers, wan gi doctors. Ing'e gimigi ne timore kamano nikech ne collaborate gi sirikal. Ng'ama goyo sirikal imayo mwande lwete. Man anywhere in third world country as Africa. Koro nyaka olunga ng'ato ni Mutukufu Rais. Orengo Jim manyatieng Orengo Jim. Mane gima nyaka watimo kinde Orengo wacho siaya ni Mutukufu Rais. Orengo Jim mawuonya mayanga thuolo ngegoke. Nyien oyier gi jopiny. Oyombo kego ne ikura 200,000. Onengo sama koro waburo go piny mwawuoyo kaka joka ng'ato. To waburo wuoyo. Sani siasa okwachi. To waburo ng'eyo ni ang'o miyo 150,000 mano nus milion gi wiye nogo kura e piny Luo ni okego ne. Onego wawach wechego. To waburo discuss. Okay.